Kaka nasingo ni nyakora juanga ena Higa achiel nyaka jatend piny Kenya William Ruto kao kom kaka jatenda piny mapacho kamara bich wang'iyo ni kaka osewuotho ahinya to kotenre kod singo manomiyo oganda jo Kenya. Thuolo mar higa achiel mokalo osebedo matek ahinya ne oganda jo Kenya. Kata obedo ni jo Kenya noketo geno mapek kuom jatend piny Kenya William Ruto manosingo duoko nengo mar ngima piny. Higa achiel nyakora juanga itend William Ruto nengo mwandu osemedore, osuru ma ijuoge mwandu bende koro oseidho. Kata obedo ni jolony wacho ni pek mar ngima osebedo kadok piny, jopiny to pod biro mana rito mondo mi nengo mag mwandu go olwar. Jafwambo mar Sinfros Okinda goyonwa tarubin ne chal mar nengo ngima. The challenge of cost of living is increasing agricultural productivity, period. This whole story about Ukraine and all this is a lost cause. Singo maduoko piny nengo ngima kod tayo uchumi madayo japiny mideno ni hustlers en achiel kuom gigo madongo manolombo jopiny e goyo ombulu ne sirikand Kenya Kwanza. Kata kamano nenore ni paro olokore lek tok tend Kenya Kwanza golo omenda manokete gayo nengo moko kuom mwandu kendo thungo jopiny go suru tok puodho chik mar omenda mar higa 2023. Kata obedo ni rapim mar ngima osebedo kadok piny, jolony wacho ni jo Kenya pod biro rito kuom thuolo malach mondo nengo mwandu ochak dok piny. Unasema tuanze chini hapa kwa bottom hapa bottom alafu tuende up, yani mnasema bottom up ama toka hotela yanga kaka jatend piny etwak mare mokwongo wi nengo mar ngima, William Ruto nogolo omenda mikete wi mwandu mondo konyo gande gayo nengo modhi kod oduma midendo ni subsidies. Kano wacho ni omenda go ne ok otigo do e yo makare. Decisions about some subsidies in unga, subsidies in fuel, subsidies in electricity that were not informed by the science of our economy, but were informed by the expediency of the political moment that existed at that time. Ma imane chakruok mar idho nengo mwandu e bwo sirikal mar Kenya Kwanza. Jolony wacho ni sirikand Ruto noyudo ka piny ni kama tek gi gope mathoth kalwenye kin piny Russia kod Ukraine bende osemiyo nengo mwandu e idho e thoth pinje. All these commodities are affected by the happenings that were there before the government came into place. So you have a spillover of COVID, then you have a spillover of the Ukraine-Russian conflict. The previous regime that was there incurred huge debts, especially from that was syndicated. Wich bar maduong no medore ne oganda jo Kenya. Dwe mar abiriyo higani tok tend Kenya Kwanza podho chik mar omenda ma higani. Mano medo suru mijuogo jo Kenya duto mondiki. The households need to engage government, consumerism. They need to speak to retailers, they need to speak to manufacturers and see how they can bring taxation of basic commodities down for the country to be able to afford basic commodities. Gigi duto semiyo nengo ngima oidho, gino moseketo jo Kenya kama tek. Higa achiel e sirikand Kenya Kwanza, mana nengo nyanya, gas mar tedo kod spinach kende emesedok piny kaluwore kod nonro mar Kenya National Bureau of Statistics. Nengo mar mokwon, sukari kod mo mar tedo osebedo tama ne oganda bedo ni gin mwandu ma ot ka ot nyaka tigodo chiegni pile ka pile. Sukari kila riyo sani use kin shillings 400 nyaka 460. Mo mar tedo lita riyo iuse kin shillings 450 nyaka 550. Mok kuon sani use kin shillings 200 nyaka 280. Maka jolon wacho ni sani bech mokwon berberie kaluwore kod yuto mar jopur e keyo mokalo. Mae kaka nengo moko kuom chiemo osemedore thuolo mar higa achiel mokalo. Oganda kila achiel osemedore gi 32.7. Otungu kila achiel osemedore kod 22.2. Ng'or kila achiel osemedore gi 4.9. Waru kila achiel osemedore gi 9.1. Karat kila achiel osemedore kod 8.1. Machunga kila achiel osemedre kod 7.7. Chak mar mililita 250 bende osemedre kod 6.6. Kabich kila achiel osemedre kod 6.5. Kamok ngano osemedre kod 0.3 e kin mamoko. Gik mamoko ma bende nengo gi oseidho thuolo mar higa achiel mokalo ting'o
Teko stima kilowatt 50 momedore gi 65.7. Mauta mar taya lita achiel momedore gi 32.1. Ka diesel lita achiel omedore kod 28. Thoth oganda koro wacho ni gigwonyore mana gi pado ka koro osechurogi mondo gilo kaka gidago ngimagi mapile. Jomoko are going without even these 3 meals in a day. Onyalo yude kata bang' ndalo ariyo to yudo kata mana nyuka moro, to nyuka ni ok en balanced diet. Kata salad mayande wanyiewo mar Sh50, iyudo ni sani salad inyalo usi ni 200. Ipenjri ni to koro adwa timra nade mkebe matin ni Sh200. Sukari yande wakao kata Sh100. Iyudo ni sani o double times 3. Nekech iyudo ni sukari kila achiel iuso ni 250. Mano poko chopo ni piny ka. Koro japiny ka kar idwa usne 300. Jopur gi tegemea ni jok mondiki e bad sirikal biro yudo pesa to biro nyiewo kata chak kuom jopur, biro nyiewo gik moko kata kaka bel, oduma, gwen, dhiang' gimoro amora. To sama gibe tax ni malo makoro ngima tek negi. Joma ni piny ka kabisa koro hinyre kabisa. Penjo maduong' en ni to ang'o momiyo rapim mar nengo ngima ma dho ngere dendo ni inflation to osebedo ka dok piny to nengo mwandu pod ni malo. Gima miyo ma timore en nikech nitie weche ariyo. Mokwongo en wach mar petrol. Nengo mar petrol pok odok piny e kindeni. Waseneno ka oidha kendo mano miyo gik mang'eny ma itimo kod petrol nengo gi ok nyal dok piny nikech weche mag petrol go. Mar ariyo, nitie gik moko ma wakao kata gik mwatiyogo koa loka to sechegi wech mag bei mag dola chikore kadhi malo. Nyaka ne wabed kod lochni mar Kenya Kwanza, wasebedo ka wabedo kod gimiluongo ni volatility mar exchange rate mar US dollar particularly ma wan godo e reserve ma marwa. Jolony wacho ni pod biro kawo kinde buora mondo jo Kenya ochak yudo fuong'ruok to mana kapo ni sirikal oloko kaka ochano yorene. Ka wawacho adier sani pod wan mabor. Pod wabiro wuoye gik moko machalo kaka higni moko machalo 2 kata 3 ka diponi nitie kaka sirikal ong'iyo gik moko matut. So moving in the next 3 years, I want to tell my fellow Kenyans it's going to be very difficult. The terrain is not going to be very easy. Again, if you look at the unemployment landscape, where people get income has gone down, we have not been able to attract FDIs. Foreign direct investment has also gone down. Kata bedo ni tend Kenya Kwanza wacho ni gisetemo manyalore mar neno ni nengo ngima odok piny, jolony wacho ni jo Kenya pod biro rito kuom thuolo malach mar yudo fuong'ruok. Gisani nyaka Ramogi, Bansati, doge tich, mbele pod pek. Ne TV mar Ramogi kowuok e chiro maduong' mar Adams, nyinga Simfroz Okinda.